till number. Koro in kod thuolo mar kawo hola ne ohandi midendo ni merchant loan. Dimana star 247 hash e simbi mar ong'we yamo mondo iluw chikego mamiyi thuolo mar kawo hola. Arwaki kendo e chenro wa mar Ohala gi Mwandu wang' jowi mari miero mar Ramogi. E kinde ma okalo nyaka Ramogi wasebedo kwakelo ni puonj motenre kod kaka inyalo chako tayo ogendni mopogore opogore. Kata kamano, sani koro waloko tanga. E chenro wa makawuono nyaka Ramogi wamenyo ni oganda mago matimo ohala e kidienje mopogore opogore ka wagecho yudo puonj kuom machiegni nyinga Lydia Oke. Ohala mar nyamburko matimo jowuoth e chuny boma ma Kisumu osegoyo ndamo malach. Are higni machien e kinde mane nitiere nyamburko manotisi ni Kondele Manyata. Nyaka sechegi koro nitiere geche madongo mating'o jowuoth e chuny boma ma Kisumu. Kata kamano nyaka Ramogi e higa mar 2020 kane midhusi mar COVID-19 omonjo piny Kenya, yawuot luo moko noneno midhiero ni kaka paro mar ohala. Ne giyawo kambi mar nyamburko mating'o jowuoth chakre Chiga nyaka chuny boma ma Kisumu. Nyaka Ramogi nwango kodgi mbaka mar ng'eyo kaka ohala ni osebedo. Iluonga ni Apollo. Felix Apollo Raja Sembo Kanyikela. Manandhiwa mane dalawa. Koro ka to ohala. Asebete ohala town ka higni 25. Chon ne watimo gimiluongo ni transport mag organizations. Watimo geche madongo, double cabs. To kane otuo mar COVID-16 obiro, ohala ni nodok chien mang'eny. Omiyo kaka dhano ne waneno ni mondo wachakie gimoro, diere go be wach manyien nochopo ni social distance. To ning'eyo ni chon Kisumu ka ne nitie mana 14-seater matatu. Koro 14-seater matatu gi kaluwore gi tuocha ne ok ber ahinya ka ji donje, ne nyalo kelo tuo mar COVID no medre. Koro nwadonje Red Bus as a corporate public transport. Chon kane wachake ne wadware ni mondo watime maduong' ahinya, to noyudo ka bank oluoro miyo ji loan nikech tuo manosebeten. Koro ohala ne ni piny. Koro proposal marwa gi bank ne ni mondo wa raise pesa madirom geche 10. To bank noneno ni wachaka gi 1, 2, 3 kata kaena 3 kucha kuduogo bang' dweche 6, 7, 8 wachak waneno kuma wadadhie kodgi bende wang'eyo nikech ne watimo proposal mar Kisumu te, public transport mar Kisumu te ni e bank. Koro wang'eyo ni gibiro miyowa geche kaka ndalo dhi. Mokwongo ni donjo kelo bas no ne lweny. Joluo wagi samoro ok ohero gik manyien, ok ang'eyo gimomiyo, but culture moro ni matatu kanyo ni ng'ato modonjo manyien nitiere kaka owinjo be ni otiyo kod jok moko. Wan ne wadonjo kaka kambi. Koro notamwa donjo e wang'ayo. Mano wa involve sirikal ma otiko almost nus dwe kapod ok waringe. Wa involve sirikal mwabet piny, mwawinjore, kwan gi barupe te mag ndara, gima dang' tam waringe wang'ayo onge. To bende jo piny to ne mor
to mokel ruom na buses manyien madwa konyowa e town to gi tuo masani dang utam ng'ato go hande no mano ne midhiero maduong' ahinya nikech ne waneno ni gi pesa moseketo kani te ne en wach malich ahinya. Kan wachako Red Bus nikech ne wachako gi namba matin, sheria mar ndara en nyaka ibedi sako. Ok ing'e mano en sheria mar PSV, ng'ama donje ndara nyaka bedi sako. Omiyo nwayiero sako mano wachako go. To e sama wantie ni wase register sako maro. Mama chiegni wabiro chako bende luongo ji mondo tim ang'o biye Red Bus. To mana kaka wokete corporate look ni obira gi standwa management wa modonje en investor ng'ama nyalo tamre investor e piny kamano janeko. To wadhi mbele ok wabira ne as a sako, will run it as a company. Sani to koro pek ntiere kuonde te. Ineno ka ohala mang'eny thirni. Petrol kane wachako ne en almost 79 I think there about. Sani en 180 diesel. Japiny kimedo ne kata siling 10 e transport nikech ne wakelo transport ma yuto ginene chudo ne yot, niketo chudo mayot ne japiny. To mondo igol kata siling 10 imedi ewi pesa mar gine mar nauli tek pek ne japiny kabisa. Vitiende ni yuto japiny bende pok otimre nade, ok omedore. Omiyo en wach malich ahinya, ok wang'eyo ni wachomo kode kanye, but onyalo miyo ohala lwar. Ohala mitimo maonge gi backup mar records ok inyal ng'eyo ni to kawuono watiyo nang'o, profit waloso nang'o. Ok inyal ng'eyo ni to kaka koro gin geche mang'eny e ndara, computation giringo nang'o, driver ne gi conductor ne otiyo nang'o vis-a-vis magi wan gi records ma kidonje bus wakacha tibo yudo ni ka mtoko oringo kata trip achiel koduogo audit nitie, iringo nang'o, ochako duogo audit nitie, iringo nang'o. Koro mago records mamiyo ji bet gi ginene iluongo ni yuto mari dukni dok e ohala. To kiketo gari e pap tiweye ni dhi sori duok Kisumu, ang' ning'e nade kaka ne giting'ore gi ji wang'ayo. Omiyo ohala migoyo nyaka ketie gimiluongo ni frequent checks, audit nyaka bedie, to dhano be nyaka bed accountable e gimomiye notime ohalano. Kumwadhiye gi Red Bus pod bor, ok en machiegni. Red Bus wadwani wawe kama waweye mar jo Kisumu ong'e ni ing'eyo TC machon mane ringe ei Nairobi. Kisedhi London nitie gimo miluongo ni London Bus. Ibeta bus stop dakika 5 machocho, dakika 4 dakika 5. Actually kala mar Red Bus na go London kudo nitiere gino ni London Bus makwarcha. En gima unique makawuok kamoro tinene cho bus echo timo ng'o kanye mane wakwale kala. Ineno ka bus echo biro gimoro ma inyalo wacho ni conspicuous. Kiseidho Red Bus titing'a wi malo kineno ere mabiro tineno ka cho more cha biro kech dhano nyalo neno kala no gi mabor. Omiyo ohala ni to pod wadwa timo, ok wabiwe machiegni. Nyakora Mungajua, kawaduogo e boma ma Nairobi, Brighton Okut oseloso nyingi e weche mag twech kod dusruok. E kar tije motisi ni Cityficial Clothing oseyudo thuolo mar rwako jogo midewo e pacho ka, mago mapuoyo tije matwang'o lewni kendo dusogi e okang' mamalo. Okut wacho ni nodonjo e tij tweng'o kata obedo ni e mbalariany to nosomo gino ma opogore. Nodonjo e tij tweng'o mar bedo kod tije owuon kendo loso thuolo mag tije ne jogo mamoko.
Nyinga Brighton Okut, aja Ugenya, lakini ng'enyne adongo Migori, so most people ng'enyne ndio ng'eni aja Migori lakini aja Ugenya. Nairobi nabiro school, nabiro Mbalariany in the year upon 2009, kumnatimo BSc in Actuarial Science. Bang mano koro yore mar manyo tich koni gi kocha. Manyo tich gimoro dweche ang'wen auchiel na join. Chaka amua luwo passion manango mar fashion and design. Kum na chako go. To gimo keta Nairobi nyaka wuono. Kidwa ng'eyo gimoro nyaka iorre. So ng'enyne ni ka simo ka donjo YouTube tang'ia then funde mana tiyo go from time to time nanno ka gipimo karan sam ni pima I was basically naka lessons because samadi ka moro ka fundi pimo ang'iyo gimotimo no talent ta experiment clients mokuonga pani mokuonga ria deka ng'wena beach na pimo gigena lakini the only way minya ng'ego and the more mistakes iketho ting'eyo teriyo makora ng'eyo. Department ntie gi qualifications madwaro koso mamanyo to qualifications gibe gimomiyo ng'eyo gimamanyo en overtime. The more tiyo gi ji mopogre the more ng'eyo ni ken department matwengo sama manyo fundi machal nade amanyo fundi ntie fundi manigi ujuzi matwengo uwezo kendo lony sana twengo lakini work ethic onge mafundi malawe tich mafundi mabiro tich komer mafundi makata we mana gi client no wuoko konya wuo kata wasium ni deko kata ntie gimoro achiel mikone wuana gi client mafundi makata moso customer kende samo ka me konya pili ng'e mano ngamo kanya tiyo koro mago gik malan over experience okay ngim na ng'e day one to nangi mani ng'e twengo but over the years kanda lo medo dhi giaka maybe economy gi mora progress ate mo ng'eyo ni sama ng'at maweyo kata ng'ama tiyo nani ben ng'ama nya relate gi client no no ben ng'ama kata customer ko biro kata customer moromo go. Apart from the other things, maybe ler mar ng'ato, kenya biro ka pile kata kech mana pane gima ji nong'iyo ni funde ng'ama en kaka ichiew kaka iluok mago ko chuno gi lakini grooming is part of itiyo tij lewni ekibede ng'ama ler. Fashion and design and very personal. Dwaro my customer madwa ng'eyo yani dwa ng'eyo gik mang'eny ekibede ng'ama ler ng'ama wuoyo maber ng'ama presentable ng'ama work ethic ne inya kono customer ni obio ka olaw kiny to kiny no ionge. Iwacho ni kiny donjo saa 4 kiny no iloro sim so mago kora nyawacho ni mago types of qualities mang'iyo ka department matwemo department ma front office le wacho kata koro receptionist mago koro ng'iya general requirements mar bedo receptionist. School no is very important nyaka wang'i paperwork ni nyaka advertise positions go maji apply mo team a very comprehensive and a competitive interview na yudo positions modongo. Bear manene tijni number 1 has to be the fact that ni create employment ne ji. Kangat ma nigi experience mar wuok e mbalariany, this mbalariany gi high hopes wuok oko mar mbalariany gi manyo tich maneni koro kuma gino chomo koda onge. Bear neni abiro I came up gi idea manya konyo jomoko. Sama team ga kama sama funde ga kata staff ano ka nyithinde gi dhi school ano ka gimbe ntie lokruok ti jok masebiro kata igni 7 igni 6 so itijni aseyudo awards apani sani an ga awards ang'wen asebedo menswear design of the year apana selora didek menswear design of the year apani 2017 2018 2019 that is under category mar Kenya Wedding Awards. Bewase the award mar Fashion House of the Year. One that was Pwani Awards somewhere in Mombasa. Koro, as the nature of awards, NPM from Fashion Houses Mopo Greke to Wonder One list to G vote. Materials were locally sourced. Kitchen suppliers magologi loka. A certain more golo materials loka, but the challenge was it warone ingiepo in bulk.
Ken for instance mustard ni ngano doka ni ka rolls prare ana ni customer chill ma do roll material kor oko make business sense unless ni maybe imbi do also materials tinya kilo rolls ko lakini dynamics matijwa ne inya ni material law kala ne atwanga chill du kor onge tiende ngio ge meters gote kor ntie suppliers man already money teach marketing magigo so ge supply materials to all the fashion designers gigolo ge loka kagise chopoka wanong'e ge kuom ge in small quantities as per the client's demand kechonge tienda ka roll tadoro lawa chiel to ntie kumanya dhi eduka ngacho sekelo rolls modhuro koro funde ma Nairobi gi lok gi oko gi kure nyang'io kuom anado ma mita 3 mita 4 so we materials ga ng'eny ne gin mana local source. Ne rowere madodonje tijni Nyasaye na ket mbele mana pane gimo kuonga pokwa mako gik modonge ta Nyasaye nyaka ket mbele adieri onge kuma ng'ato nya chope ka onge adieri moko onge tiji twengo adieri ni gina nyanyalo gino kanyal timelines go winjre kata ka ok nya winjre adieri ni obenia inyago simi wach ni 100 2 hours 100 another one day mu winjru so adieri Nyasaye adieri bed ng'ama ratiro maber ng'ama onge kona shortcuts gi miriambo to modongo apane align mana kendgi modongo bro align mana kendgi Nyasaye gadiye as far as tij twengo ta dieri kende gi maketo ng'ate tijne dieri no kende gi ma kati bed mani to yepo kure ta dieri no onge kati be chak mana tich gi pesa marom nade ta dieri no onge idhi man loro duka. Wakao yo machuo ke chendoni mar Ohala gi Mwandu nyakwara mga juang to kawaduogo wamanyoni ja Ohala wa mar juma kik idhi mabor. Adwani mondi konya muna bende ni biro ye konya monda na bed gi samar odiochieng' makawuono ni anapado nyakwara tina katiyo gi lwetena gi apade. Koro chakre odiochieng' makawuono ni adwani rwak tigo mar arus tirwak nikech muna iwinja Tina anakwayi ni mondo ng'wonna kuom padi. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasetiwa hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. What would you do? You are insane. I'm somebody's husband. When your best friend she's here becomes your worst nightmare? You can't want me. Of all the men, you chose mine. It's not what you're thinking right now. I can explain. Watch Just for Two to find out how much destruction one affair can cause. We married me, we've got more game. Visit viewsasa.com or dial *487*3#. Kanyiero kod mor dhi nyime. Inde mbone nadwa bedo lawyer. kakoro piende mininde okinya ban Weche mopondo be medo ng'eyore. Musheni dwa participation ni winjo. Pesa na mise cham. Oingo yie nyaka garus combine. To kwe kethore kind ji. Bona wewe wanamgwenya sisi. onja
Ma town, to ng'ato ka ng'ato temo mana tony. Yani mtaani saniji tema pek. Nyarko chia, tich abich ka tich abich, saa achiel gi dakika 45 otieno. Machiegni kendo nyakorom ga juange chendo ni mar Ohala gi Mwandu. En mor mara ni porin kodwa chendo ni e wang' jowi mari mihero mar Ramogi TV. Winnie Atieno ntiere kod mor mogundhe ohala mare. Mor mabende okelo chuny nyithindo mago ma jonyuol gi ng'iyone gi tugo koya kuom. Nyakorom ga juang' chal ni osetimo kuom kinde buora kendo mae ohala mowacho ni oseloko ngima mare. Winnie Atieno en ja ohala mar juma. Nyinga iluongo ni Winnie Atieno anyaseme. Ohala ni en gigi eki mauso toys mantiere kagi gin gik nyithindo mag tugo, and then auso gig mine mag jikon kaka pants, pendni, kijikni, gik moko aina. Ber maneno nachako ohala ni aneno ka nyalo nyiewo ne nyithindo gik ma nyithindo dwaro. Samoro school fees anyalo chule matin kapa olemia jaduong'. Nyalo makete mesa samoro kabe obago jaduong'. Pesa mana iko malisho onge nan mana gi pesa siling 4,500 kende. Mana ntiere go. Mana jako go uso kijikini kende. Mana bira chako godo kaya mano eka donje to iskendo. Challenges kaka johala especially kaka koro sama nyithindo dhi e school. Business ok big cause nyithindo jonyuol dwano duk nyithindo e school, but seche ge mido ka nyathi ywak ni dwaro gima kama to janyuol pache onge gima nyathi dwaro. Janyuol pache ni e book, ni e pencil, ni e fee. Koro gik ma uso gi janyuol pache onge. Koro mano challenge mabedo ga samoro. Ine mani e dot ka kik igombe gir ng'ato ka in pok ineno gima chunyi gombo minyalo dwaro timo. Gima chunyi gombo minyalo dwaro timo gi pesa ni matin ma in ge dot wuog go oko. Ibo neno ka in mabor. Lek man go ohala ni adwaro ni mondo ayude karamoro wan bende ager abede ni gini kar Winnie. Ok taga ni Winnie idwaro rent kama adana bedo gi karama ka biro ta yepo talor adhi e oda ok penja rent ka biro ka ok penja rent. Wach mogik anyalo jiwo ni juboko jok manena kumoro amora ma gintiere giwuog oko giti matek gi kaka sani Kenya en giti matek at least eka nyalo yudo gimoro e mesa. Mae makelo wa giko mar chenro makawuono mar Ohala gi Mwandu. En geno mara ni medo yudo puonjruok mowinjore kotenre gi ohelni mwamanyoni mago mitayo gi oganda luo. Tudi koda kendo jua manyien e seche makama. Amed goyo mbaka mago makelo na dongruok kaka oganda luo. Iti masani nyinga Lydia Okeyo.